kendo osebedo ka waluwe. Paro mokwongo mabiro e wiyi, osebedo kuketo ratiro mag ojende kokalo KYTI mar mondo nene adieri ojende oyudo gimoro makare. Ji loso mwandu to ok lal e lwet jonjore. Gima timore ni en wach moko nego bedo ni timre kabisa, kendo en wach malit ahinya ni ng'amo mi responsibility mar rito ngima kendo mar mwandu mar dhano ema bedo perpetrator, ema ineno ka hinyo dhano kamano. Mano gimoko nego bed ni timre. But Cleophas, gini nyaka wang'en context. Magi mosebedo ka timore e piny ma Kenya ka. King'iyo kata Independent Police Oversight Authorities, king'iyo reports mosebedo godo from Kriegel report kibiro, ineno ni ati there has been osebedo kiwacho ni kinde ka kinde police reforms onego bed ni timre. Nikech ng'enia seche mikao police to timne training, idhi yudo ni tiere achiel kata ariyo moko kama ketho nying polise. Wan gi polise mang'eny ma gin osiepewa kendo wang'e ni gitimo tich maler kendo gitimo tich makare. But amongst them ok nyal koso ng'at moro achiel kata ariyo mineno ka koro timo gige ang'enge gi, mineno ka koro dhi to mayo ji. Gima timre en ni National Police Service Act oketo okenge ma kantiere polis momak ni ati orocho ratich ng'ato kata kantiere polis momak makosa, nitiere procedure miluwo ma gibedo godo investigated, gibedo godo prosecuted, ka gibedo found guilty to gibedo dismissed. Mano number 1. Number 2, ena a behavioral problem ma police onego bed ni loko. En team kido. Gini neno ka sani Ministry mar Interior kokalo through PS Raymond Omolo osebedo ka insist on police trainings. Ni bende de gi team refresher courses. Bende de ket gi piny mondo puonji kaka gidak gi dhano e okang' masani 21st century. Nikech ng'eni kaka idil gi dhano sani opogore. Police reforms ikendi nino katema address pay gi chulo gi nade, gidak kuonde machal nade. Nikech ki improve welfare gi bende ineno ni kamano timore to problems aina gi nyalo dok piny. En achiel kuom singo mane jatend piny Kenya ochiwo kano donjo loso lwasi makare mar obila, los task force mar obila maotele kod maraga. Ponono gigi emo keta tim koso obila moko biro mana gi time majende kikendi. Gigi oseketa tim but nitie mano obila moko. Ing'eni kidhi e group mar ji Cleophas, nyaka iyude ng'at moro achiel kata ariyo man gi timbe magalagala. Gini neno ma nikech ineno kama inena polis achiel, kuonde moko iwinjo ka weche aina gi onge. To kaluo wakanyo bende kata Kisumu kidhi Bondo areas go osebedo gi problem no. I know for a fact ni nitiere emergency meeting manoluongi mano include county commissioners. I also know ni ati a Senate committee mabet ne National Security and Foreign Intelligence koltel negi Senator Maximum Professor Tom Ojienda bende nosechwalo wach ni committee ma en gima bedo discussed at advanced level. Kora geno ni in the next month kama to wanyalo neno lokruok moro in security mondo security omed bedo motegno kaluwa kata Kenya mangima. Kamano nyakoro mojadhe ne tambo kowinjo achiel kachiel. Ma en obila momaki kendo sani wantiere kod midhiero mar obila ma imako ka itudo kod njore. Omi paro machal nade kaka ja Kenya. Ang'eni ne pinje ma oko tin gi jogi mantiere Kenya kae. Kata kaka piny Kenya bende ringo. Okenge mag mondo bende kao ne obila machalo kama bende lony mari mar dongruok kod chike kaka okil.